Wadake sani. En gima ong'ere. Once ng'ato nitiere e ong'ala mamalo mohewi, nitiere kaka ing'iye. For example, an Brenda, owach ni nitiere japuonj ma nitiere kaka osebedo kong'iya. To pache oseparo ne kumachielo ma an pacha onge. Koro wach ni japuonj ni obiro to o approacha to nyisa ni Brenda aneno kama but anyway they are always not direct. Nitiere the way they lure you into bedo e achiel kodgi. Koro wawach ni onyisi to ibe ine school ka ing'eni ma japuonj ma bro puonja pile ka pile. Omiyo wacho ga ni wan kaka nyithindo manyiri, we are so vulnerable. To bende bedo ni in nyathi ma nyako ma ok nyal chung ma wach ni kose wacho ni en no, awinjo ka tinde giwacho ni ka nyako nyisi ni no mano tiende ni yes. Koro akeni ko nyisi ni yes to tiende ni no, ama akia kaka tinde gikawe. Awacho ga ni nyathi ma nyako onegi bed ngama stand up for herself. Koro wach ni japuonj ni obiro isani odwara osiep to wachna ni atamora wachne ni ing'eni nitiere gik moko ma biro gi tamruok momi yudo ka thoth nyithindo manyiri timo gigi nikech kaka dang gi tim onge. Japuonj obiro iri to ma japuonj ma puonji pile, like kwang'iyo e mbalariany japuonj ma determine kidhi graduate kata ok idhi graduate. Japuonj nyalo bukre abuka to wacho ni marks onge kata no kitimo kat lakini ining'e gi e pachi ni gini to natimo. Wach ni japuonj ni onyisi ni dwari itamori ma in kori ke kode ma wach kata ni go ahead mi dhi report. Ing'eni kindi gi japuonj ni ok dhi bet maber. Koro kiseneno kotimne ng'at achiel kama, mae gima kelo gima waluongo ni fear. Luoro ni biro from experience. Ineno gimotimne wadu, ng'ani notimo kama, at the end notamore japuonj to at the end gimotimore ne oko graduate. To ng'ama no yiene japuonj ni inena nena ka ngima ne dhi maber. Samoro bi nyalo yudo kata ni iketo ni aketa allegations moko ka in e class kanyo mabe ok donji. Omi yudo ka koro thoth nyithindo manyiri neno ni janyuol na ochulo fee mondo mi abia som. Kadok dala maonge grades molo kia e anyuola ma baba uger kaka Obura kamach. Para ni adwa dok dala to pesa baba osechulo to adwa dok neni ati aonge grade to kaka dwa dhi pimone ni aonge grade nikech japuonj no kwayo osiep tatamora tek. Ing'eni sechego be koro ibedo confused, ipenjori ni to koro atim nang'o. These are some of the things mamiyo nyithindo manyiri donjo e weche. Ing'eni kaka nyathi ma wuoyi, nyithindo ma wuoyi wacho ga ni they can always take care of themselves. Ing'eni nyathi ma wuoyi koyudo miyo moro madware ok nyal chuno nyathi ma wuoyi timo gimoro moko dwa timo mana koyie. To be on the other side nitiere nyiri moko mabe neno ni after all gima ji obiro yudo e university is just the grades. Awinjo ka ji wacho ni university en harambe then tunasonga. Koro neno ni let me just do it because at the end of the day everyone wants to graduate. Koro odonje wechegi. Lakini an kama pod asisitiza onego bedni nitiere yo moro minyalo konyi godo nyithindo manyiri ma ka iseng'iso japuonj ni no to tamore. Onego bedni nitiere setup moro e mbalariany mamiyo japuonj kisetamre there is no way monyalo tampa gi marks ni mora e school. But kapo ni pod dhi mana mbele kamano nyithindo manyiri kod macho pod bro bedo mana gi tich matek e school. Erokamano ahinya. Weche marks gin ga gik moko ma tek mula ahinya. Mbalariany ma Moi